Jorim matatu e kaunti ma Migori ochiwo ne 10 kaunti ma Migori ndalo 7 mondo oket lokruok e sekta mar askeche ma kaunti no, magiwacho ni sandogi kendo dwaro asoya kuomgi kod achuna ponono ni ok gidhi golo osuru. Jafwambo marwa Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti namba 44. Ywaruok kind jorim matatu e kaunti Migori kod askeche go ma kaunti ma Migori ok en gino mawendo e kaunti ni. Jorim matatu gi wantie moko ma askeche go ma kaunti ma Migori ma osebedo katiyogi kod tok moruodho ka bende gidwaro asoya kod achuna. Gari sofa saa 8 kama ni pesa yenye tunatafuta unapata gari imeenda inarudi na shilingi 4,000. Sangwenya anataka 3,000 shillings. Shilingi 1,000 unaenda nayo kufanya nini? Kaka Migori County poko mewa sticker kaka Kisi nitie sticker mingado for 1 month. Migori County kidonjo tingado receipt. Winjruok manu wawinjore gi governor nwamiye memorandum mano somo wawinjore kode ni mondo kel jok mobedo train kopo ni okelo gi kako kelo gino omigi mshahara mondo giwe chando wagi corruption owe keto gi ndara to mshahara okomigi kabet ni wane manyako kaw pesa kuomwa. E kinde romo margi e kachungu nyamburko e boma Migori kata Migori Bus Park, jorim matatu gi kawo tele ko jako margi e bus park no jaredo kech wane giseyudo sand ma oromo kendo sakro chopo manyaka koro gimany ratechgi. Chwani ose mark more than 5 times without makosa. Mana ne wach okwagol asoya. Ane manadagi manatamo driver ne okikigol asoya e wangayo. Pang gari stage kaso kiwuok to dhiyo. Wenya magavana oketo ma oko chul mshahara every month. To koro gi msach gi kaw kuomwa. Adonja wendo angado receipt giketo na road block magi akaw kanyo 2 hours. Senjo gini makosa na en mane momiyo umako gari. Gituo ni wan koro watiyo kodi gi bylaws mag county government. Akono gini to daku som na chike achiel kuom gi mondo atigo nikona ni gochne kati gochne governor no. Ka gochne governor no wane ma wane ground. Okeyo ni moko ma askeche gi ma kaunti ma Migori sani koro chiji gi ma ondigi mondo koro gitim kendo gidech mana kod asoya mawuok kuom jorim matatu. Atu sani onge pesa. Kichak golo pesa ka gol pesa Migori ka gol pesa Uriri, ichak gol pesa Nyakarongo. Kaso receipt bende ngado. In kaka wuon gari idwa yudo pesa di e gari no. Mane momiyo wanwa golo chike kaka sako nikech gachwa en mar sako en mar ngato individual. Gachwa ningo bed ni penge stage to wuok e stage to de ogolo ongado receipt mar ochulo ushuru mar government. To pesa migolo misoyo fuko nwadagi. Mae mosebedo kamiyo gachwa shida every now and then. Giwani 10 kaunti ma Migori oyier ka gin ema omiyo gi osuru koso askeche gi magindiko e kaunti ni. Koro adwa penjo governor mondo onyiswa maler ka 50-50 mimiyo Sangwenya maber ema mondo wagol koro wawe ushuru. Ka ushuru ber wagol ushuru wawe wach Sangwenya. Jorim matatu gi seyo 10 kaunti ma Migori magiwacho ni emoserem ka okang' mar chik ni askeche go mok ti ka oluwore kod chik. Wasebedo loyal ne county government we as a matatu in Migori. Watimo kaka gidwaro. Pok wang'anyo, pok watimo gimoro amora, to wan bende mogu juwang'wa mogik molo ng'ata ng'ata. Ka ing'iyo ndeke ringo ka every weekend. Kendi gone ji arambe. In ja media ng'e ni pok iwinjo odiochieng' moluonge Jomatatu midwa gone gi arambe. Tok ni waling'. Wasewuotho kuom jotelogi mondo miyo oriw Jomatatu be gigone gi arambe gidagi. Giwane sekta mar matatu ema golo osuru mathoth e kaunti ma Migori to gin ema 10 kaunti ma Migori koro jwang'ogi. Juma, Ramogi TV, Migori.